Erokamano nyako Ramogi kuom thuolo mar mimiyowa e Ramogi TV kawan bende waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago kawuono ni eri chieng' Jumamos. Mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Jirani yako pengine hajiwezi. Kwa hivyo kama Mungu amekupatia hiyo fursa ya kuwa na chakula, tafadhali uwe mtu ambaye anaweza kula na ndugu yake. Dwe mar Ramadhan ochomo giko koganda jo Salam e piny mangima osechako ikore ni rwako nyasi mar Eid. 120 wameweza kunaswa, 63 wameweza kupelekwa kotini. Obila e gwenge ma Msambweni ondhiyo ji 120 magin kweth njore mong'ere kaka Panga Boys. Hata ukifildo wa Kenya wote 2027 yule tutamchagua tena na tutamrudisha ni Daktari William Samuel Ruto. Jotelo machiegni gi jatend piny William Ruto onyiso chir magintiere godo e tende ka gintiere gi geno ni biyiere kendo 2027. Arwakeni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jodak mayudre e kaunti ma Tana River nopong' gi mor bang' yudo mich koa kuom Jo-Samaria mang'uon kamoting'o nyaka jatend piny William Ruto motelo e kinde ni eri magidhi e nyime gi Ramadhan. Kaka jafwambo marwa Anthony Ashayo lero, jodak makono nonyiso mor margi bang' yudo mich makamago. E kinde ma dwe mar Ramadhan ochomo giko kendo tweyo dhi karumo, oganda Jo-Islam e piny mangima osechako ikre ne rwako nyasi mar Eid. E kaunti ma Tana River, kama kwan jodak mathoth nokale midhiero mar oula, e kinde mokalo to pod ojote kambi. Moro nopong' bang' Ja-Samaria moro mang'uon noparogi gi mwandu mopogre opogre na nyithindgi maweyo 1,000 modak e gweng' mag Gaza mayudre e Tana Delta. Kopogre gi mano, e gwenge mag Ege Kumbi, Tarasa, Oda, Gubani, Nduru kod Mandigo noyudo mich mag chiemo kowuok kuom jatend piny William Ruto. Adam Salim, ma en jadak ma Mandigo, nonyiso morne bang' yudo mwandu mopogre opogre kendo yango kako chano dhielo odiochieng' Eid komor. Msaada ambao wameletewa itakuwa itawafikisha mpaka kusherekea kwao kwa Eid. Jamii ambao wako huku wako katika hali ya chini. E kinde motwak gi jodak makono, Jaod Bura Magasen, manotien gi jagoro mongirore manyocho gwel, Ahmed Abdisalan, noyango ni chiemo mane jatend piny ochwale gwenge makono biro pidho jodak makono kuom jumbe mabiro. Ka bende nogoyo ne jatend piny erokamano kuom ng'uono makamano. Government of Kenya we really appreciate because we are helping our people and today they are distributing the Eid clothes for children. 1,000 children, that is not a small number. Oganda Jo-Islamu kwa mondo rit chike kachiel gi puonj mag din gi e kinde mag Ramadhan. Anthony Achayo, Ramogi TV. Jotelo man machiegni gi jatend piny William Ruto onyiso chir magintiere godo e tende ka ginyiso geno ni biyiere kendo e telo ne piny Kenya yiero ma 2027. Ka giloso e kinde ya klese manyien e skul primar ma Tembo mantiere Kipkelion East, jotelo moyier mawuok e hoho mar Okak otelnegi gi jatend kweth mathoth e od bura mar Senator Aaron Cheriot opwoyo tend piny owacho kojiwo oganda ma pacho ka mondo oriwe lwedo ne dongruok mar piny. Kama hivi nirudishe shukrani mheshimiwa kuchukua alafu kidogo kapiga picha nyingine nikaambia kampiga picha kama ni 1 minute ni jina tu na karibu wageni wetu. Ile kitu tu ambayo ningewaambia ni kwamba kuomba kiti ya rais sio mbaya, lakini hapana zungumzia tu nasema nitaomba. Ambia wa Kenya ni nini utawafanyia ambaye ni tofauti ile ambaye rais wetu afanyi kwa siku ya leo. Na hapana wazungumzia kule Nairobi. Kuja mpaka hapa kwa vijijini upatane na wananchi wakuambie ukweli ya mambo vile maisha iko hapa kijijini. Ili uweze kujua shida ya kawaida na vile maneno yanaendelea. Bure ukijidanganya kwa mahoteli kule Nairobi ukiongea Kiingereza kubwa kubwa, wakati ya kura ikifika mtaanza tena kulia vile mumeibiwa na kumbe hakuna Kenya mlikuwa mnaongelesha. Nimeona mwingine jana anasema anataka kufield all the candidates. Hata ukifield wa Kenya wote 2027
Yule tutamchagua tena na tutamrudisha ni Daktari William Samuel Ruto. Na hiyo ndio kitu tunajua tuko wananchi. That person who has been fighting the president, he was a deputy president before. He is castigating the president, saying SHA is not working. Whereas while he was in government, he used to say SHA is working. He is now saying that there is no fertilizer that is being sold at 2,500. While we all know that he was in government and fertilizer is sold at 2,500. We are telling you that you must tell Kenyans truth. We are tired about political lies and politics of deceit. Jod bura mawuok Kimbo mar Kenya sani dwaro mondo chenro mar chuogo IEBC manyien otime yo mahuyanga. Jod bura ma Lurambi Titus Kamala kaachiel gi nyawadgi ma Mumias Sis Peter Salasia owacho ni chenro mar chuogo IEBC owinjo time yo maratiro mar duoko geno manyalo bedo ni oganda oselalo e duolno. Ka giloso e nyasi mopogore e kaunti ma Kakamega, jod burago bende opoyo aguch omenda mag NGCDF ka giseyo jogo madwaro ni mondo owuoe oko. Ombi langu ni kwamba the committee ambayo imesimamia panel ifanye a good job so that tupate watu wazuri wa kusimamia kura. Mambo ya fujo kila wakati after election, we must bring it to an end. It cannot continue. Hiyo lazima ifike mwisho. We need to get a credible IEBC ambayo itasimamia uchaguzi na election ikiisha Wakenya waendelee with their normal life. Saa hii kuna ile maneno ambayo inaendelea ambayo ya kuchukua wale the new commissioners. Mimi nikiwa nimesimama hapa nataka nishukuru na tunataka ile commission ya IEBC kuwe in place ili ya kwamba tuanzishe kuandikisha vijana katika kupata kura ili ya kwamba come 2027 vijana pia wakuwe na nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanaona wanawafaa. Jaod bura ma Saboti Caleb Amisi oseyo jod bura wetene e gima wacho ni girem keto sirikal tesre kendo neno ni sirikal tiyo e yo makare. Kanoloso e chenro mar yango gedo mar gorofa 2 mabiro ting'o klese 12 e sikund primar ma Tuwan, Hamisi owacho ni kata obedo ni duond bura mar ODM tiyo gi sirikal, jo Azimio pod ni kod ting' mar nono tije sirikal kendo neno ni tije mag sirikal timore kaka dwarore. Hamisi nojiwo jod bura wetene mondo bed akicha kendo gibed akicha kinde duto kendo giket sirikal e mbero maliet po ni nitiere gima ok dhi makare. Tunyoroshe tusinyoroshe. Sasa wale wabunge wote wamekuwa waoga. Rais akienda Kombo, muambie rais umeenda Kombo. Saa hii tunawaambia William Ruto umepeleka serikali vibaya. Na huyo baba uko na yeye anaweza kuacha anytime na ingie kwa ballot na kutoe kwa kiti. So things are not okay. Na ni lazima tuseme mambo haiko sawa. Moko kuom jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho bed kod lalruok matut kod jokanyo duto e sekta mar somo kotenore kod yor siro somo ma jopuonjre mag mbalariany mong'ere kaka University New Funding Model e kinde ma bende komachielo gidwaro mondo we counties moko ochiw bursaries ne jopuonjre. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma miyo aler mathoth. Sekta mar somo pajo ka osbedo kod midhieche mathoth to inya kawo tende kod chenrogo mag siro somo jopuonje mag mbalariany ma ong'ere kaka University New Funding Model kaachiel kod kata mano omenda mar bursaries ma counties biro kachiwo ne jopuonjre. Ywaruok ma koni kod kocha kawo tende kod chenro manyien ma siro somo jopuonje mag mbalariany medo kelo paro mopogore opogore ka kuom jokanyo e sekta mar somo. Kone sirikal okelo monego bed ni ipuonjogi godo mokel kidienje mimiyogo ji pesa achiel nyaka 5. Awano ka ng'eny nyithindo ne nie kategori machien mogik. To machien go king'iyo gi nweng'o mag nyithindo man go kagi, ma nyiso ni nyithindo ok nyal somo. Jobuno ma Nyatike tomo dege mane wuogego mag Nyatike e kinde mane ochiwo omendano mar basari maromo $26,000 ne jopuonjre maromo 300 ne owach ni piny owacho koro onego bedi kod lalruok matut kod jidute sektor mar somo e wi chenro manyien ma siro somo jopuonjego mag mbalariany ma ong'ere kaka University New Funding Model. Sirikal ni kama tek to wadoge machon cha.
To kok wanyalo dok machon cha to wabed piny mondo wawinjre kaka wanyalo loso categories ma nyithindo nyalo nwang'e pesa mondo migi som. Ka watamo nyithinde somo e weche mag pesa to wanego thurwa. Mae bire kino bende koro moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori dwaro mondo bende counties koro mi thuolo mar chiwo bursaries ne jopuonjre ka giywago pek mar somo. Okang' ma sirikal mamalo dwa kawo mar tamo county miyo bursaries odhi bedo a drawback ne counties kendo odhi thiro weche mag somo e yore mang'eny. Ne wakwayo akwaya ni sirikal mamalo owe mi counties thuolo gichiwa bursaries kaka nyocha gichiwo mondo giendeleza wach mar somo mar nyithindo. Ombo ni sirikal mondo owe governors opogini kech nitiere nyithindo man gi pek kae wards kae family gi vetting e mondo mi tim maber mondo mi timruok nade nyithindo somo e magero gweng'. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni kaka kaunti ma Migori pod ok ging'eyo kaka gidhi konyo jopuonje maromo 600 maten kaunti ma Migori osebedo ka chulo negi omenda ma somo. To ka jagabajete pacho kae wacho ni counties ok onego chiw bursary. Gi nyithindo madirom 600 mane wa sponsor skunde mopogore opogore. Koro kanyo chik ong'ado ni county government ok nyal chiwo bursaries ne nyithindogo. Anyalo mana wacho ni nyithindogo ni matek kabisa nikech ok wanyal miyo gi sponsorship e tok chik. Koro nikech en gima pod iyalo, wageno ni nyalo yale ma wayud nikech nyithindo mane wa sponsor ne gin nyithindo makiye kendo nyithindo ma vulnerable. Moko kuom jonyuol mano wuoyo bang' yudo bursary ma ochiw kod CDF manyatike ne oywago pek mar somo ka giwacho ni piny owacho koro nego kaka ginyalo duoko piny nengo mar somo e pacho kae mondo ji duto oyud thuolo mar somo. Adwaro en mana ni pesa migolo ne nyathi ka nyathi emoningo bed ni bedo improved, mede obed matin, obed malo matin molo kaka entiere. Kaka janyuol amor godo bursary wayudo kendo ipoge maber kabisa. Gima adwa medo ne jonyuol ni pesa mwagolo kawuono ni wamiye nyithindo to koromo puonjo nyathi. Wakonya wamedo negi mondo nyithindo gi osom. Koro janyuol moro amora ma oyudo kata mok oyudo wadwa ni wariwre kaka jonyatike ma waneni nyithindwa te onge moko somo nikech rem mar pesa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jaod bura ma Kiaru Ndindi nyoro okwayo sikunde mondo keto ng'ala manyime kidienje mag kit somo mag science e skunde mag secondary koloso e kinde nyasi mar pogo miche e sikunde nyiri mag Huhia. Nyoro kwayo sikunde mondo ket maino e somo mag science, engineer kaachiel gi lony manyasani kaachiel gi kwano, kowacho ni kit somogo biro konyo jopuonjre kaluwore gi lokruok mar kit ngima masani. Jakom bengi mar Equity Peter Munga ojiwo jopuonjre mondo som matek kendo gichop lek magi. And we must encourage our country not to be left behind when it comes to dispensations of the world. And that is why I want to encourage even the ministry and all the leaders that let us take STEM very seriously. Our parents, please give the reality to your children. So if you're coming to visit her today, just come the way you are. Don't go to Mshwari to come and convince her that you are okay. No, genuinely tell her, this is how it is. And you'll be my salvation if you work hard. Character is everything. It will transcend your certificates. So don't give up on your character. Don't compromise it. Be your best and God will bring out the best. You have a unique gifting that only you in the whole world can fulfill that. You don't have to copy paste your neighbor. You have a unique gift. Obila ondhiyo kendo dino ne rawere moko ma kwan gi romo 120 emanie bwo kweth njore mar Panga Boys. Kweth njore no osebedo ka rocho kwe ahinya gwenge ma Msambweni e kaunti ma Kwale ka giwuotho kod gige lweny kaka beti. Kaka jafwambo marwa Ifinyakidi lero, kuom ji 120 manondhi, 63 osechwal e nyim doho ka mamoko 16 ibiro chwal e nyim doho juma mabiro. Ma gweng' ma Msambweni, kaunti ma Kwale. Kweth jonjore mong'ere kaka Panga Boys mawuotho kod gige lweny odiochieng' kodiochieng'
oserocho kwe kendo miyo jodak bedo gi luoro e jumbe mokalo. Obila kata kamano osebedo katimo nonro margi jumani kendo gikone achije maromo 120 manie kweth mar Panga Boys nondhi kendo dinegi e tesend obila. Kuom mano, achije 63 nosechwal e nyim doho. E kindego, obila okwayo doho ndalo 14 matimo nonro e wi achije mamoko 33 ma e bwo kweth jonjore mar Panga Boys miteno kod ketho mopogore opogore ka achije mamoko 16 ibiro chwal e nyim doho tich ariyo juma mabiro. Okay, hiyo operation imekuwa ikiendelea. Watu 120 wameweza kunaswa. 63 wameweza kupelekwa kotini. Na 30 tumeweza kupata ile kitu inaitwa application miscellaneous application, na 16 watapelekwa kotini on Monday. Wale walishikwa kuanzia jana na leo usiku watapelekwa Monday. Obila bende noyudo panga maromo 7 mawachore ni kweth jonjorego osebedo katiyo godo e rocho kwe ma Msambweni kachiel kod yedhe mamero ji mag njaga maromo 18. Okay, katika hii operation yote tumeweza kupata panga ambayo tunaamini ilitumika kwa ama ilikuwa itumika kwa kucommit crime. Idadi ile panga tumepata ni 7 so far. Kaluwore kod komanda mar obila e sub-county ma Msambweni Robinson Langat, gibiro dhi nyime kotimo nonro nyaka gimak jogo te manie kweth njore mar Panga Boys. Okay, kwanza hiyo operation hii sustain until watu iwe Msambweni yote iwe iko na amani. Na ile onyo ningependa hasa kwa wasasi, kwa sababu idadi ya wengi wa hii watu wameshikwa ni vijana wadogo. So natoa onyo kwa wasasi wajue watoto wao wanafanya nini kwa kila siku, wanahusika na nini, na waonye wao wakiona wanahusika na uhalifu waweze kuonya. Wahakikishe hii vijana wengi, majority of hii vijana ni watoto wanatoka kuwa shule. Na saa hii ni masomo inaendelea, so wanatoka kuhakikisha watoto wao wako kwa shule. Omedo jiwo oganda ni obila medo rido arita e kaunti ma Kwale mangima ahinya to motelo ne nyasi mar Eid al-Fitr. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura ma Machakos Joyce Kamene okwayo jatend piny William Ruto mondo odwok pacho obila manotere piny Haiti. Koloso e romo manokelo kaachiel jotelo mamine mawuok Machakos, Kamene nolero ni thoe mag obila moseneno e thuolo machiegni ni nyiso ni kata obila modong' kono ok ni maber, omiyo onge tiende jatend piny dhi nyime giweyo obila ma pacho ka e piny Haiti. Ma biro mana thuolo machuok tok obila achiel wito ngimane e piny Haiti, ka obila machielo nyaka sani pod imanyo tok liekore ni nolal e kinde apedha mane gitimo e pinyno, kendo nyaka sani ler pod onge e wi kama entiere. Our president ni mambo ya our police officers wale wameenda Haiti. Sasa tumesikia kuna mwingine ameaga na inaonekana mambo si mazuri. Oh, how I wish angekaa chini a review our, because 1, 2 going to 3 are far too many. Aangalie for the sake of hawa wanajeshi wetu ambao wameenda huko. Moko kuom jodak ma Nakuru odok ne gavana ma Nakuru Susan Kihika e wi bedo maonge apisi kuom thuolo bura. Jodak wacho ni onge mar Kihika en kaluwore kod midekre manoyudo tok yudo nyithindo marude, to ok en hero mare kaka gavana. Ma biro tok seneta ma Nakuru Tabitha Karanja dwaro MCS mondo thich oko gavana no kuom rem bede afisi kuom thuolo malach. Karanja omedo ni onge mar gavana osemiyo moko kuom apisas ma kaunti no tiyo arietha kod omenda, gino makoro miyo Nakuru biro yudo dok chien e dongruok. Tunajua vizuri kama wamama wenye wamezaa kuna complications huwa zinakuja after kuzaa. Na sometimes zinakujaga mpaka at the end of the miaka yako yote inaend up complication ya mwili. We never know about our governor. Huyu si mtu akuja kuzama mambo yake venye iko.
Unafikiri yeye anaweza tutaka kuwa amekaa huko ndio akuje kazi isimame hivyo venye amesimama? Yeye anapiga governor juu anataka hii kiti ya governor. Na sisi ndio huwa tunapeana kura. Na sisi ndio tuko na kura za yeye na tuko na kura za governor. Kama tunaona governor hatufanyii kazi, tutampe. Kama ni wakati yake itafika tumpe. Lakini saa hii hafai kufanya siasa. Anafaa kufanya kazi juu bado hata mambo ya siasa haijafika. Tuko mbali sana hadi tufike 2027. Taka Tabitha awachane na vita ya governor. Juu governor hayuko hapa kwa kupenda. Tunajua kawaida ya mzazi akijifungua anafaa aende maternity for 3 months, lakini kukiwa na complication hauwezi rudi kazi kabla hiyo kitu haijaisha. Kama ni watoto wako na complication lazima watibiwe, wakuwe well up ndio arudi kazini. Hatutaki kujua private life ya our governor. Kama ako na mimba, hana, amezalia wapi, hiyo hatutaki kujua. Sisi tunataka kujua wamama wetu wakizaa kama wako na pahali pazuri pa kuzalia. So when we know that ya kwamba ofisi ya governor inafanya kazi na iko kwa kazi, then kama our governor ako inside ama outside, bora kazi yake inaonekana. Ma en Ramogi TV to chenro en migago weche manyien mag migago wakaw yueyo waduogo bang' thuolo machuok. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Bin pirumo ni kendo. Gi Power Tank kikibedi kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odag aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odag kuom higni 30. Wakelni tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo atol namba mar 077 900 mondo idu mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Solo mitena chaka duogo kendo Nigi niringe hemba chaka duogo kendo ayo Solo mitena chaka duogo Amusa utejo kanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi yud wenda marwa parie manene kaka sikiza tune mari, idio mana *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jotumbe duto. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly.
Happy International Women's Month from Royal Media Services. Weche tuke ni klab mar Mathare United nowuok chien gol achiel kendo loo klab mar Mara Sugar gonde 2-1 e tuk adhula mar lig maduong' ma pacho ka. E tugo machielo, Talanta noloso Sofapaka gonde 2-0. Ili kuweza kupata utamu wa ligi kuu nchini Kenya. Wameanza kwa kasi kweli kweli. Mapema kweli kweli. Ni Brano kwenda kujibu mapigo. Musa Masika wa Nyama leta ndani, anakatacha na amejifunga langoni. Freddy Komondi Nyela, rani yake Brano Uru, leta ndani Brano Uru. Greatness within. Mane mokelo e giko mar weche manyien mag migago. Wachako rom kendo saa 1 odhiambo weche manyien mag ang'ich welo to gi saa 3 e weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng Awuor. Bang' thuolo machuok romo saa 8 waduogo kanyo gi chenro mar pautuke. Oriti masani.